Okete Ramogi TV bang' wuok e yweyo wadhi nyime kod weche manyien. Jago moro e boma ma Homa Bay oloko sto e kar luoko nyamburko e bomano kar jot mare ma odake gi nyithinde adek mane min ode otho owego kama osebedo ka odakie ma ok odewo midhiero manyalo juke kod nyithindego e alworano. Jafwambo marwa ma Homa Bay Alia Beach ne olimo jagono ma higni 32 e kar luoko nyamburkono kendo omiyowa sigande. Poka wuok kae nyaka bi Homa Bay kae. Pani higni 7 ka wash kae. Ma en sto mane oger gi wuon kar luoko nyamburko ni e genga paya e boma ma Homa Bay mar kano gigo ma itiyo ge luoko nyamburko. Kata kamano sto ni osebedo kar jot mar David Omondi ma bende ong'ere gi nying mar Japolo kuom higni 7 ka oluoko nyamburko kendo odake ma ok odewo chandruok ma onyalo romogo kaluwore gi chal mar alwora ma odake no. Natiyo Kisumu kamno ni Patel Flat Bubute Memsha. Koro ng'en Kisumu nang'era mang'eny. En ka achako luoko 27 bang' tieko klas 8. Koro ng'en Kisumu naluoko koro nang'era mang'eny. Koro ng'eruok Kisumu kocha mane jamani okela kae. Stoni ma bende ogere genga paya David odake kod nyithindi 3 mane odongo bang' tho mar min ode dwe mar 6 higa mokalo, kendo kinyi kokinyi omondo kawe ko nyithinde mondo dhi skul kapok ochako tije mar luoko nyamburko ma bende en tich maduong' ma okonyore go kod nyithindi 3 go. Min ot wacho ga ni gimok geng' thone nopoya kata bok na ng'eno nyalo tho. Nen gimoro dwe mar 6 last year 2022 bang' nyuno nyathi mineno ko ngoni nawaya ko jadwe achiel bang' to bang' nyuol dwe achiel to malaria ogoye ma odiochieng' achiel. An masebedo gi nyithindogi bedo ni tich matin nikech nyathi matin kowe gi jadwe achiel kia kumidwa chake kia kumidwa chomogo nikech nyathi matin ng'eni kia kata kutu kia ni wiye bare kata kia nang'o matime. Koro nabet mana gi chir kech gik masekadho mang'eny ke joda mokwongo be nosetho ma nyathi modhi skul chande noweye ka jahigni 1 gi dweche 8. Nyathine matin mane oweyego ka jadweche 2 kende okawo ting' mar piro kendo thothne otwe ng'eye mana kaka ng'ama miyo nyalo timo ne nyathine, kendo kata en gi nyathi e dier ng'eye to ok mone dhi nyime gi tije maluoko nyamburko. Yudo kotin apiele ko ywak ating'e kotamre kabisa pod customer be kod customer man gara kana kin gara ka to kadhi nyalo tiyo koro yudo customer ko biro mong'eyo kaka ne owe kifungo to gedhe tangi duogo kawo gi seche moko kod seche moko ko zidi gi ywak nikech be abenya ka ng'amanye to nyaka ng'ana kete mane to kaka tiyo kama odake kod nyithinde 3 gi kirach mokalo kendo ok ber kod ngima dhano, to wacho ni chune nikech onge gima onyalo timo ka okwayo joma nyalo mako bade mondo mi oyud konyruok. Kae kuma dake to ok ber gima dhano, lakini koro chuno ni yor manyo gi nyithindo nikech koro daka wuog ni sani wuok nadhi manyo mabor akia ni kuma bor adhi yude koro nyaka ng'ituli atu kang'iyo ngima nyithindo nikech nyathini tin makichako koro ne idwa chako bayo kode ni manyo kama adhi nyo ngimane na id accident to accident na ne be pok ayudo lemo ni gari no nyona kama koro ni okanyal tiyo mang'eny kata okanyal runga mang'eny. Koro gima nyalo yudo gima kwayo mokwongo ng'eni bone yud thieth eke yudo muya minyalo timang'o minyalo tiyo go nikech inyalo kelna machine nikech sani daka luoko geche mokadho 5 kaluoko geche mokadho 5 okanyal lung'ore okanyal lung'o kama yudo ni kata kaka ting'o nyathini sani ki bang' daka 30 kata lung'o kata daktari bido ka kora thung ibedo seche moko aluoko gari tadhi abet piny. Moko kuom joriemb apiko machung' but ka luoko nyamburko no ywago chandruok ma David kale sto kama odake kod nyithindi 3 go. Gima kwongo mora kuom Japolo kinda ma en go gi chir nikech okalo tembe mang'eny dhako we gi nyathi ka nyathi jadweche 2
to nyaka sani rito nyathino, nyathi tuo to tich botiyo pok owe tijeno botiyo makade bed kata an dok anyalo. En mana ni Japolo ni osebedo osiepwa ka for long to osebedo gi tabu ma waneno koda wang'wa. Koro akwaya kwaya ni Japolo ng'ama nigi professionals mang'eny. Mokwongo en driver, ano ka geche biro kata oriembo kendo tero. Koro akwa ni kaditiere ng'ama ochiwore kata jo county kata national government mondo okawe to kete kamoro doyud kaka dokony nyithindegi. Kata odoko ni David kal ngima matek mokalo gi nyithinde 3 e kaluoko nyamburko ma osebedo ka ojoteni, chunye pok otho ka geno ma en go en ni ibiro winj ywak mare mondo chendo mage omed dhi nyime e yo mowinjore. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay.